TV. Kwan ji ma owito ngimagi e masira mar oula mane omonjo gwenge buora e alwora ma Sindo ochopo 4 bang' kane oyud ringre nyathi moro ma ja higa 7 e gweng' ma Nyabomo okinyi ma kawuono. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa, oulano bende noywero ute ma ohingo 100 kendo okelo kethruok maduong' mag mwandu. E gwenge mag Kisaku, Nyabomo kod gwenge mag Ot Kombuto, kite madongo kod yiende mane oula mane owuok e gode mag Wasi ong'ielo, oriere e miere kod puothe mag jopiny, ranyisi maduong' mane pek mar oula okelo ne jopiny e gweng'ni. Koth mapek mane ochwe nyoro e gode moluoro gwengego eko ne omiyo oula mapek oyiecho kor gwengego eko kendo kelo tho mar ji 4 kama oting'o nyithindo moko 3 mawuok e familia achiel, ka ringre 3 ne oyudi odhiambo manyoro kendo ringre nyathi ma nyako ma jahigni 7 to jogweng' ne oyudo okinyi ma kawuono ka chenro dhi nyime mar kawo kwan jogo mane ohinyore. The rain started pounding this area at around 9 o'clock in the morning. By noon, we had started witnessing flood waters downstream. At around 1 o'clock, part of this hill collapsed and washed down a number of households. So far, we have 4 casualties. 3 bodies we managed to retrieve yesterday in the evening, 1 body we retrieved this morning. Benta Onyango ne owito nyithindo 3 e masirano ka wuon pargi to ne otony kod hinyruok maricho kendo ode en achiel kuom ute mane oruombore piny bang' ka oula ne omuomore mowuok e godego eko. Gigegi olal te, kipande olal te, certificate gi olal te. Pesa mane akano nakowogigo e skul bende olal, onge. Achako. Koro akwayo sirikal ni nyithindagi ging'iye kaka ginyalo dhi skul, nyaka uniforms gi olal. Kaka dhi gidhi dok e skul pod tama. Gi nyithindo 3 mabe olalo ngimagi. Bende gikonya nikech aonge nyalo kaka anyalo dhi gologi e osiptal makelgi ka. Familia ma kwan gi ohingo 1,000 ne oyudo midhiero mopogore e masira mar oulano ka utegi mag dak ne pi oywero kendo puothe kod jambgi mapok kwan gi ong'ere bende ne pi odhigo. En gima otimore malit kendo wayudo malit kabisa nikech nyaka puothe te oywer. Mier ma pi odonjo adonja ma ji ok nyal ninde odhuro chakre achaka mwalo Kinyasaga, Kinyasaga ka nyidhi kochieng' Sila gilaro 100 to manyo omuki to gin mier madhi 50. Dhiayo tho, cham bel nyapuro eka 2 odhi te, oduma eka 2 odhi te, njugu gi kitungu. Jodalawa wan e hali marach, dalana kata sani kama wantie kaka wuog kende onge. To e boma ma Sindo, jopiny ahinya to mago modak machiegni kod daraja ma Dei ne otony tho matin nono bang' ka oula mapek ne opogi kendo oywero ute mohingo 100 ka mwandu mathoth mag udi kod mag ohala bende ne pi oywero te. Jopiny gi pimo kod lit kaka ne oula nopogi kaluwore ni koth ne ok ochwe gi e kindeno e boma ma Sindo. Gini en pi mok mol ga pile ka pile, to kawuono no, nyoro nobwogo ji kobiro abira apoya nono ma nyithindo mane oyudo e wang' Dei seche mane obiro no moko nodwa tero. Ae sechegi nitie joma notho ma moko pok oyudi, moko oseyudi, moko otho e familia achiel. Koro wan gi tabu sani, koth korka biro. Akwayo sirikal mondo okonywa wan kaka jo Suba South. Wan gi lal maduong' nikech apikni wa nyodhi ma kata sani an ating'o ki to aonge apiko. Apiko na nie nam makwayo sirikal mondo okonywa kaka jo boda boda. Mar ariyo, nderi ma nyo waringe ochot te. Wakwayo sirikal mondo obugnwa ndara, kaso drainage ma Sindo bende olosi. Wasebedo kwaywak higa ka higa to gini medo mana nyang'. Daraja mogernwa ni tin, ok onyal ting'o aora ni kamol maber. Oula noweyo lal maduong' kendo jopiny pod penjore kit koth mane ochwe gode makono ma okelo lal machalo gi ma ka jaod bura makono Caroli Omondi okoni gitiyo machiegni kod migepe mag sirikal mar konyo familia go. Nitie joma ohinyore mwalo Sindo town to gi e kore kaendi. Oula ni oketho yore kabisa. Tagone sirikal maduong' malo erokamano kuom tich ma gisetimo. Ineno ka wan gi DCC ka, wan gi jo NYS, wan gi polise. Gisebiro kendo gineno kaka gikonyo ji. Giseoro ka mattresses 150, gik moko be ichako losi, pesa biro biro gi sime mar Inua Jamii cha. mar konyo joma ohinyore. Jo World Cross be, Red Cross be ne agonegi sime, gin be gisebiro, nyo gibiro mana gotieno, wagonegi erokamano. En masira mapek mokalo moweyo lal kaachiel kod tho e kor gwenge makoni ka kite manie toka gi eki gin mana kite moko manowuok e kor got masani koro okelo pek kod tho mag ji ang'wen e kor gwenge makoni. Famili gi eki kwayo migepe mag sirikal mondo oyud donje kod kony mar chwalo kony mopogore ne jogo eko masani koro oyudo lal kaluwore kod masira mar pi mapong' kendo muomore manomonjo kor gwenge makoni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Chenro mag lupo kod ohendni mathoth oserochore e alwora mar Nam Lolwe.